UDA is very strong Kisumu County. Okay? And wanyalo chungo jachumar governor. Okay? Time podunitie. This was the beginning manyoji ipejojini to ni dwarango. Okay? And samoro kidwa chako wuoth to kichak wuoth ni idwaro kom madunga enyo. Okay? Okibiti wachina na dwaro bishop. Okay? Nyakibi wachina dware mtoto misa. Item mtoto misa kae nyalo dongo mondidhi malo. Kata kone kitegno ahinya. To jo kanisa nyalo nyisi ni kar mtoto misa ka to tini ni dhi malo. Omiyo gima nya tugo pitalis musiemna en ni wachako ng'wech, wadwa dhi ground, wadwa yingo Kisumu, wadhi riwore kaka jo chung te mag oda mani Kisumu, mana kaka daktari gini be riwore kaka jo chung ma oda manitie Homa Bay. Kwase yiengo piny to waneno ni kom mar governor cha nyopo kwa kete ja chung. To ida chiel kuma motegno madidhi mbele kacha. Onyalo bedo chiel kuma joma nyose wacho ni dhi chung e kombe matindo gi, or onyalo bedo ni wachak wadwaro ng'ato mwakelo mwafil notegno. Gima temo assure jo piny gi supporters mag chama ni chama biro chungo ji e kombe te. To as we do this, new president wacho ni we are in a cooperation gi ODM. Okay? And we are going to work together. But because both parties, United Democratic Alliance, togi Orange Democratic Alliance, gimoro ma common kuomgi, ni onego bed ni gin chama madwaro democracy. Okay? Omiyo president nyowacho ni e chama mar udaka. To wadhi make sure ni kombe te obedo competed for. We are also expecting jo ODM be otim mano. Mondo then warom candidate inyalo yier mar ODM kata inyalo yier mar UDA. Joma bro bedo notegno e ground. But at the national level to cooperate. Ero kama na inya Dr. Abdul nyaka gisani ero kanyi winjo kanyo ka okila Nyamore. Kosa chokanya ni jok mano chopo kacha, jochung mano chopo kacha alfa pagari ukumu. Ntiere pesa mabende nusemako. Godo lemo mopogore. Samoro muna kinyalo yango ne nyikora mgejwangi don pura mar UDA ni angine na achiel kuom chama mbende hiketine pachoka. Chakre mar alfa rogi prareo. Naparo ni chama makamano no yangi. Koro hiwacho ni higa